Heyo machal nada hinya e kinde makoro adacho ni gin kata wacho ni ariyo emosetimnegi iwacho ni tam mokwongo tam mar ariyo to un Winnie trainings diwach nang'o gi wach mag lack of specific subject training ni ahinya ne jopuonje mag JSS diwach nang'o? Erokamano mana kaka nyawadwa Madam Ada osewacho. En adieri ni ka somo mar CBC machon mandalono sani koro waloke ni CBE ne chakore, nyalo bedo ni ne ok ochakore kaka wan gi ng'wech ma kachakore tiyudo ka seche moko jang'wech moro pusore to iwacho ni okwalo ng'wech. Somo mar CBE ne ochakore gi a false start. Nyiso ni ka ne ochakore to ne ok ochakore e yo mopie. Tiende ni ginonro na kata gi kaka pacha en, awacho ni dine bed ni sirikal no seneno ni nidhi lok lai mar somo kawuok e 844 to wabiro e curriculum based makoro wantiere, competency based makoro wantiere ni. Nonego bed ni tiegruok mar jopuonje ne chakore gi e universities kata e colleges mane nitie. Nonego bed ni sirikal ne ng'iyo ni e lai mar somo ni tiegruok mage manonego bed ni miyo jopuonjre mane ni e colleges to gi mantiere universities maka giwuok to giwuok ka already ging'eyo ni bang' tiegruok mar higni 4 kata higni 3 ne jogo matimo diploma ne giwuok ka already ging'eyo clusters maka giwuok oko to gibiro join. To maendi ne ochakore achaka kaka en manobedo rolled out kit somo ma nyithindo gi somo. Onge japuonj masani ma wanyalo wacho ni notiegore kuom kit somo gi. Iyudo ka japuonj manowuok e college notiegore kosomo history, Kiswahili. Japuonj machielo be otimo English literature. Japuonj machielo bende seche moko timo sciences. Kamano to ka giwuok oko ka to kore ka gibiro giromo to giromo gi learning areas mane ok gi interact godo kane gin e colleges kata e universities. Koro iyudo ka japuonj manotiegore ni timo history CRE kowuok oko ka iyudo kokao subject kata mana kaka pre-technical. Seche moko biro kao gima waluongo ni life skill education. Koro tiende ni japuonj bende puonjore sama odhi puonjo nyathi. Osomo mondi kaka nyathi bende somo kore kodhi oketo rieko ni ewi nyathi. Omiyo magi obedo chandruoge mang'eny ahinya. Tema Madam Ada temo wacho kanyo ni tiegruok adiera ikelo ne jopuonje thuolo ni. Tiyudo ka tiegruoge gi gibiro seche moko kata mana jumbe 2 samoro en mana juma achiel kende tok ka skul oselor. To bende jok madhi ok gin jopuonje te. Iyudo ka seche moko yier mana jopuonje matin kende. Out of kata mana 5 kata 6 mantiere skunde gi iyiero jopuonje 2 kata jopuonje 3 madhi e gima giluongo ni retooling. Tende ni temo puonjgi kata temo tieggi to en mana tiegruok makao mana jumbe 2 seche moko iyudo kokao juma achiel to bende ok en gima japuonj dhi bang' kinde ka bang' kinde. En gima biro tam mokwongo, tam mar 2 iyudo ka tam mar 3 samoro onge. Omiyo ne ok ochakore maber. Emomiyo an nakwayo ni kata mana colleges masani nitie jopuonje ma itiego e colleges gi universities tieggi e learning areas manitiere sani e lai masani ni maka giwuok oko to giwuok oko ka ging'eyo ni ng'amo wuok biro handle learning area machalo kama. Omiyo maendi pok olewo ahinya but nyalo losore nikech wang'eyo ni magi eki realignments madhi mbele. To giyie ging'iye clusters ma jopuonje gi eki kao sama gin e colleges